Yes, hello everyone. Awiko Jakabunde hapa, producer, the CEO of Wema Studio, and keyboardist at Superlatin Live Band. Okay, I'm here to address an issue ma osebedo ka awinjo ka ban kokawache awinjo ka oinya. Koro I have to speak to wachni. It is all about gima naneno kata masebedo kaneno nyaka ne weche mag arambe mag Tony gichakre. Mokwongo naling'o kawuoye nikech 1 2 3 ok ahero weche mang'eny, kendo sani ji dongo, koro ok ahero dondora. Recently kunena ok ahero dondora, but nitie gima nochune nyaka wuoye. Gima nochune nyaka wuoye en kama: chieng' Tuesday nadhi Fine Breeze mondo mi akony jothumbe go arambe kendo wa launch thum mag Tony Ndiema. Me personally kaka producer mar Tony Ndiema. But remember, nitie gik moko mabe kimedo ling'e to ji kawo advantage. Sama jogi kawo advantage kama, to ata anyalo wacho ni ling' sana ok ahero. Though tinda ling' but ling' sana ok ahero. Gima omiyo koro make this video en kama: wantie gi group mane oyaw mar producers mane wa plan e weche duto te mag launching mag thumbe mag Tony Ndiema. Koro nyoro owadgi Tony Ndiema ma Msela o text ei grubno ni producers owe kende, nitie achiel kende mane oneno, lakini producers nokoneno. Okay, ok ang'eyo gima nobedo kinde producers mamoko, but awuoye loya. Nikech awuoye loya, mae gima nomiyo nok adhi e stage. Ndiyo nilienda Fine Breeze but sikukanyaga stage. Kwa nini? Jodalawa, paruru ni an brand. To kan brand, nitiere brand mabe noresa, which is Superlatin. To Superlatin ni aparo ni nok aneno respect momiye sama ne adonjo tachako chiemo mondo mi katieko chiemo tadonje stage mondo ajoin jowetega. To donjo stage notama mane ok adhi kabisa. Nikech ang'o? Nawinjo ka MC kawo microphone to wacho ni jomoko wacho ni otuon gi microphone, moko wacho ni wachagi akang'o. Okay, ka koro intiere ka Musa Jakadala, ka intiere ka, bi ka chap chap perform. Bi idh chap chap mbele ka itimone nade perform. Koro natemo imagine ni okay, mae kaka my boss bedo introduced stage. Mae kaka onego bed ni irwako Musa Jakadala e stage donge kata msani ma ji ong'eyo, jopiny luo oseng'eyo. Kata kobedo ni otin marom nade, kata kobedo ni oling', kata obedo ni ok ohero weche mang'eny. Why are you taking advantage? Neno, ati jomoko wacho ni watamogi e stage. Jomoko neno ni ok wadwargi. Ang'o. Koro ka intie ka, wamiyi time. Musa, ka intie ka, ringe stage ka chap chap ibi perform. Koro Musa oyawi ji oringe papa e stage odhi performance. Kata ne intie kata noonge, there's a way minyalo introduce go artist. To aneno ka respect ni, nikech notamore e gesa, respect ni otemo dhi ma uneno nyaka Fine Breeze. To kusineno kamacha, macha stage ma wadhi riwe as producers, nikech nyaka promoters nitie ka, nyaka jok mane gono arambe nitie. Koro can you imagine ni adhi e stage kacha, me personally as a producer. Koro producer amor ni antie stage, lakini band mawuoke momiyo ung'eya ni producer, momiyo ung'eya kaka Wiko Jakabunde, ok omi luor.
An kaka mature person nok aneno maber ka idhi stage no to band na to komi luor. Kwa hivyo ng'ama notimo timno ung'e maber, kendo ng'ama ne wacho wachno ung'e maber. It is high time mondo mi wami artists mekwa luor kabisa. Neno koro Msela kineno video ni, adwa ni ng'e kama koro ne omiyo gimomiyo ne ok adonjo stage mondo mi akonyu abed achiel gi ji. Dak alietra nadhi e stage kacha namor ni an producer. To kama hae nomiyo ung'eya kaka producer na ok omi luor. Kata ne Musa nitie bedo fine please. Nok onyalo nyajore e ji nochikre ni koro ni MC oluonge. MC oluonge koro ni Musa dhi e stage pap ni stage. There's a way minyalo wuoyo go gi ng'ato. Kendo ng'ano osebedo kaka chuli. Ibiro e show mochuli pesa mitimo chuli. Koro ka en achaya kata ka nitie kaka idhire kata ng'ato koni ni mondo imi idhire, ng'e ni it has to stop. Ji jomadongo sani, let us reason together and make our industry grow together.